tije tem mondo iyudie ng'ano mabed jalony e weche tije gi eki mondo advice gima aseneno kendo ni advice tin koro ji ndika tije ji apply to advice onge ng'ama support gi ng'ama guide gi on the process nikech moko kuom ginyalo wacho ni dobed ni en nengo moro mamalo ahinya mara mondo mi wuog imany jalony mondo mi okonyi e somo paro weche gi mag tich nikech mokwongo nengo man malo kuom ranyisi jogo ma itelonegi kuom mano Pan African Talent Hub kama gintiere ka ng'ato biro kanyo kuom ranyisi mondo mi osom paro weche gi adadhi kuma chal kamae ng'ato wacho ni ponono kama dhie koni somo paro nyalo bedo ni nengo ni malo moloyo kata bedo kenda kata gowadwa moro mondo mi ojiw ne gini bebe ni mano bene achiel kuom gigo mathiro weche mag somo paro kuom jolony mano nyalo bedo ni weche ma discourage nikech sinyalo ni jalony seche moko nitiere kaka nengo ni malo lakini ber ka itimo research mari ka nitiere kata nyathiu moro kata wadu moro kata mana neru moro ma en jalony e weche ma opogore inyalo wuoyo kode ni yawa konya in isebede industry ka for a long time in experience atim nang'o e wach papers ka gi CV ne bende ber tiwuoyo gi ng'ato ni yawa ang'eyo jalony moro wa wuoni kode koro ing'eni mano be save weche mag tiyo gi pesa mang'eny sama imanyo tije gi eki gima sebe aseneno ni nitiere tinde bende jolony mang'eny minyalo yudo e internet koro kidhi online tidhi kacha tipenja ni yawa atemo loso otesena moko atemo loso CV mara atemo ng'iyo interview tapes tiyudo koro there are less costly ways minyalo yudogo weche mag nonro mag dhi tije gi eki moloyo chulo ng'ato pesa mang'eny to pesa no be mimanyo emomiyo kane sirkal nyalo makore gi jalony kata jolony moko mongirore weche gi nyalo konyowa kabisa nikech ng'eni ka sirkal osemakore gi jogi to jok makoro manyo tije ka onge pesa magichulo koro ma en headache mar sirkal nikech sirkal koro partner gi professionals in the private sector koro kae kuma jok machalo kaka wan koro wabire mondo mi wa advise jogi this is the best approach to do it mondo nyithindo wa kik dhi kacha bed gi frustration koro sama koro wamanyo ji 30 jolony osetimo assessment margi mag ji 1000 ma koro sirkal kadwa ni ji 30 to gitimo ma the final ma koro ka gimiyo the employer mag joka tarka to koro it makes it much easier to ni sirkal oikore ni chenro machal kama ponono ka gintiere